Commissioner mar County ma Mombasa, Mohamed Nur, ogolo chik mondo nyamburko mag tuk-tuk ondikre bwo SACCOs mag nyamburko mating'o jowuoth mondo konye kedo kod arita monjaore ka dho wadh nam chumbi ma Mombasa. Kanoloso Mombasa romo kod moko kuom jokanyo e sekta mar wuoth kod apisas mag arita ma Mombasa, Nur owacho ni ndikruok ma kamano biro bedo monywako ji duto gi geno ni arita biro duogo kare sekta ma bende chiwo thuolo mag tije mohew 15,000. Sekta mar arita olero ni timbe mag njore osemedore ahinya jowuoth mimayo simu e tuk-tuk. Ndikruok ma kamano biro chakore ayanga dwe mokwongo higa mar 2025. Hii SACCO itatusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaleta shida kama ni member wa SACCO fulani, vile matatu wakifanya accident ama nini wanakuwa suspended by NTSA. Hiyo SACCO inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna nidhamu kwa hiyo sekta, hiyo sekta iweze kuwa na taratibu na njia mzuri ambaye itaweza kunufaisha hiyo sekta na kunufaisha wasafiri yao, ikuwe customer friendly. Jaribu kuweka kama CCTV katika mitaa yetu. Tumeweza kufunga zile njia ambazo wahalifu walikuwa wanapenda sana kuzitumia. Kwa hivyo twashukuru imesubside. Twashukuru sana. Na pia wananchi sasa wengi they are taking their own precaution. Ile maneno kuwa baba alikuwa aje saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, wenyewe pia wamefanya hivyo, wamepunguza.